1%. Okay. Igini ka wan ji 10 wadoro kony. To en kony midware somo. Samoro somo ni malo or samoro somo ko chopo to mari ni malo moinga. So ibro kawi tewe atenza no sako mari biro. So poko bedo get this platform gima yuago en ni wajumbo dog dala ke jakom manche koro ke wacho ni itingo badgi wadhi kony malo sani koro gima gidi Nairobi kama lumu sani koro gidog dala Victor. Ticha dek, ticha ngwen, ticha rio adeka ngwen. Gin ga Nairobi ga bunge. Gine bunge. Ka gionge bunge gine committees. Yes. Gitimo tijgi. Victor. Kat yikawe na reno Victor. Gitimo sani mokwongo wawachni. Bunge dong puro lor. Bunge ni research. Yakadwe mara re. Yes. Sani Victor kada gimo timo kaen. Wawachni okage ni one live. Kawuono wajumbe mamoko mok mikluo. Nie constituencies konyo nyithindo mondo di school. To kawuono piny luo kaendi kam TV radio nyaka Citizen TV malando gige piny mangima. Nyithiluo ma bokoko ni gine dot nikech ang'o. Tisenyisa Victor selande kamoro kama mjumbe moro nyobedo piny. An me jumbe na manyando no ko party leader South Africa. Nane ne no mano incorrect ina ngeni wanjini mjumbe mari mjumbe nje board style kabisa hata promote examples makosa mane manitie ko party leader South Africa gima wacho no ko party leader South Africa mokra kiki waket dondro mar network makabondre ok mago mo girgwe mukungaja kabonyo ujumbe jawasi okwanjo gwe janyando Lwenye mar constituency kukele radio. Babu utike ground kocha kele. Anachiwe example. Awi aparane ya Victor. Tika pio kapuka Beverly. Yes. To sanie onyalo dhi wuotho mokwata tamore ke sama en official duty en ja chama. But sama en tira okocha. To constituency ni office. Ke je wan gara ndi constituency ni offices ma gido moyier. Yes. Wagombo ni sanie ndi manager mar CDF kata mana chairman. Uwute korgwen. Wang'eyo ni maybe okinya konyo te Victor. To okete engagement ma japiny usune hope. Obede gi hope moro ni osakonyo biro ka. NCDF manager manyando kata makisumu East kata makisumu West. To nyithindo leo. Koko nyal mako bado nyal gocho ni PSRA mondo molo. In gi program ni moro kacha. To asekonyo constituency na ni makoro pesa onge. To makna bad so and so. Okay. Onyalo dhi ogocho ne kata Wandai. Waziri an gi nyithindo 100 simb jaod bura yot mondo miyo mak gi jo serikal molo simb ngata Victor sane nyalo gocho ne Wandai okonya mako simu to kama ujumbe gocho ne kata mana sene ounde nyamita gocho ne Wandai wacho ne there must be something mwenye odwaro insan ki gocho ne samo wacho ne Victor dwa interview watu to kawa gavana gocho ne ndigi modwaro so okne an gi problem gi yani mbodi but agombo ni jogi gichak gi dhie korogwe Victor lidinye nyithindo ok dhi school little nde kata insani wagolo pesa gone wakon gojo muti ok yitino magitije mujumbe gi governors. Okay. Yes. Erukamano. Beverly nitie wach moro mane gidore kuomi kanyo kapoko gidore yie mondo wadhi duka matin ka en kanyo saa 2